Nuclear wendo na odhiambo kawuono en Omondi Agar kuom thuolo mokwongo Ramogi TV nyaka ne wachak wang' jowi ni wabedo kachiel gi rawera ma bende en jalony. Wadhi winjo matut kotenre gi weche gin weche mosebedo ka nyuolo paro mopogore opogore ahinya kaluwore gi onge mar ng'eyo miyo wakele ka nyakwara Mgajwang' mondo awinjie matut machiegni ahinya Ramogi Tere. Erokamano. Mose nyakwara Mgajwang' nyisgi ni to in ng'awa? An Omondi Agar Jakanyepir Jakindu Bay, lakini onyola Pumwani ka, to all my life has just been here in Nairobi. Yeah. Penjo sebedo ka penjore mathoth kane wagolo posta mar nuclear ne Uganda penjo to nuclear ni undak uloke gi dholuo Jaramogi. Giwacho ni wan mowacho ni wang'e dholuo. Koro ne gidwaro ng'eyo nuclear ni gi dholuo kata kamano ang' nwati gi weche moko mag dholuo mar temo mondo giyud ng'eyo. Koro nyiswa kwachako to gimwadwa goye mbaka ni. Nuclear ni en ang'o? I think example manyalo miyo mar nuclear, something that is nuclear, and the sun. You know, the sun is literally a nuclear reactor. To gimane watimo about 100 years ago ne yudo yo ma wanyalo kao power mar sun to wakete e gimiluongo ni reactor. To nuclear oken gima recent, oken gima wa yudo like recently, and gima osebet for the entirety of human civilization, the entire history of the world. Kade onge nuclear, there would be no life on this planet. De onge nuclear, de onge ngima. Exactly. Nango. It's the source of all electricity, of all power on this planet. Like literally the sun. Kawa onge, ilonge, in luo ilonge. Chieng. Kawa onge chieng, okonyal bedo gi life e planet kae. To chieng en nuclear. Tiwacho ni ma en gima ka onge to samoro ngima nyalo bedo matek. To kata kamano jo Kenya osebedo ka ngima. To wach nuclear ni oken gi teko ma nuclear oken gino ma ong'iyo godo ahinya. Yudo ka ng'enyne ne pinje maoko makata kidwa bedo japuonjre weche mag nuclear iteri mana e pinje maoko mondo yud lony matut. Ang'o mosebedo ka miyo Kenya ok bed kod ng'iyo gi wach ma kamae kuom kinde malach? Lakini ng'iyo Africa kae wan gi nuclear, already wan gi nuclear reactors. South Africa kocha but Cape Town ntie plant molo irongo ni Koeberg isebedo ka gi operate nuclear kanyo chakre the 80s. Koro en technology mo osebet, lakini ng'eyo demand mar power oko bedo ka, like we've not been able to meet it for quite a while. And sani ema kaka wang'iyo gik machalo kaka AI, gik machalo kaka robotics, gik machalo kaka artificial intelligence, robotics, just general development. Ema wang'iyo around to wang'iyo ni what can we use to plug the gaps that exist? To nuclear and just one of them. To penjo ka ni to ere kaka itiyo gi teko ma nuclear mondo yud teko kata energy? So in process ma very straightforward. Ntie gimiluongo ni fission. Ntie nuclear processes ariyo. Ntie fission, which means ikao ilungo ni uranium igolo mwalo kocha to you split it. So mano ilungo ni fission. To process ma power chieng ilungo ni fusion. Koro fusion ikao very light atoms kaka hydrogen you combine to in the process iyudo heat. Koro heat ni ema wa use to heat water kasto watero turbine spin to wa yudo electricity, and very straightforward. Ere kaka odhi obedo gir lweny? Koro process a turbine kanyo kaka turbine spin tie magnetic field man kanyo, to kama ntie magnetic field to be ntie coil kama electrons nyalo move iyudo. So electricity and literally electrons ma move. You know? Yeah. Chalo sounds very simple, which is exactly the case. Koro ere kumidhi kawe modhi jomoko go kode lwenje mag nuclear, lungo ni nuclear weapons. Gi lwenje mag nuclear ere gima kelo ain. Okay, so there's no correlation. No correlation mora between nuclear weapons and nuclear power. You know, countries manigi nuclear weapons chigni abirio, I think, ntie Israel, South Africa. South Africa nenigo back in the day lakini sanigi ongego. Ntie Israel, ntie US, ntie UK, ntie France, ntie Pakistan, ntie India. Which one else? I think mago kende. Tokine no countries manigi nuclear power gingeny molo yomano. Koro onge correlation between the two. So process mawa split ni fission ema inyalo yudo yo minyalo loso go bomb. Okadwa give details nikech ama peaceful person. To be fusion, fusion ma chieng tiyogo to produce power, bentie yo minyalo use to create a nuclear bomb. Yeah, so as Kenyans, jomawa waero peace, waonge interest gi bombs, wadora nuclear power.
aero kaki wacho ni wan wadich mana gi teko modwaro mondo milosi. Nitiere chenro mane idwa kita e kaunti ma Kilifi mar keto kar loso teko ma kitiyo gi teko mar nuclear. To kata kamano ne gitamore wachne. Kendo nyaka sani kwa goyo mbaka ne. Kaunti ma Siaya en achiel kuom en kaunti ma sani oyier ni kore ndi kete teko ne. Gini koro osebedo ka chando chuny oganda. Jomoko paro ni to ang'o momiyo gima jo Kilifi odagni. Dipo ni obiro ka mondo hiny ngimawa. So ber mane modi kelo no. Nyiso matut kotenre kod chenro makama. Koro grievance ma jo Kilifi is a bit different gi grievance ma jo dala nyalo bet go. Nkech grievance ma jo Kilifi en more of ilungo ni dispossession. Donge. King'yo history mar the coastline ineno nitie jo Persian obiro kanyo gi temo keto empire di kanyo. Jo Zanzibar obiro, jo Kanye obiro. Koro grievance ma jo Kilifi nigo en ni again jo gido kelo no gima okoda. Donge. But just Jodala Wakota, it's a bit different. The dynamics are a bit different. Historically, a bit marginalized. Kidie Gwen Kota yudo ntie placement ntie gi potential mangeny lakini onge stima. Koro most of the grievances in Nyakawandik, it's totally different. One place can have this sort of grievances, the other place can have totally different grievances. Yeah. Bende ntie gimomiyo ji nyalo bedo gi luoro. Like gimora mora e piny kae has a bit of risk, donge. King'yo planes gin gi risk profile ma they're the safest, lakini ka accident otimore to ntie so ntie joma wacho ni nuclear ka accident otimore ka machalo kaka Chernobyl, koso machalo kaka Fukushima mano happen Japan kocha, koso machalo kaka 3 Mile Island, ntie kaka nyalo kelo hasara maduong' kabisa. Lakini nuclear reactors manitiyo go Chernobyl very different from nuclear reactor ma wanyalo wacho ni wadwaro keto Siaya. Mane midwa keto Siaya? Iluonge ni pressurized water reactor, which is a bit okay, Chernobyl be ne pressurized water reactor lakini design mare ne a bit flawed. It was a very different design. The analogy manyalo miyo en ni Boeing 787 gi Airbus 380 totally different technologies, donge, lakini nitie gima chalo a bit similar. Koro just because Boeing 787 luar all over the place doesn't mean that Airbus 380 be nyalo luar. Donge. Koro in kaka jalonye siro mondo mikao chenro makama tere county ma Siaya. I support it 100%. Ere ber modhi birogo. Development. The other places kama electricity is abundant. Mano yao opportunities mangeny sana. Donge. So mano ema gima ng'iyo kabisa 100%. Of course, gimora mora e piny kae nyaka bed gi risk, to risk no nyaka wa team management. Koro the process sani, the challenge en ni manyo yo, ma conversations can happen, risks mantie can be extrapolated, gima chalo kamano. Risks mage maricho moloyo, again, midhiero mage monyakelo marach mogik? I think ntie saying mi wacho gani, a nuclear accident one place is like a nuclear accident anywhere else. Koro nyakawa ngeni the whole world ingioa kaka wacho ni Siaya is a place that Kenya is gonna have its first nuclear reactor. We have to know that our reputation is on the line. To reputation is something very big. Reputation duong kabisa. Yeah. If we make a mistake gi watch nuclear Siaya kanyo, it means that the entire nuclear industry in the whole world feel a bit of a pinch. Koro kopo no kete kanyo. Ang'o gini monyalo hinyo go jodak makanya? Konyalo hinyo ji. Kidhi South Africa. Wacho ni en gi risk and so if we manage the risk, in simple terms. Yes. Risk mabedo manage ni hen mane? And some accidents. To accidents go, ntie yo mawanyalo design our systems ma the risk that accident will happen becomes negligible. So example mame aero miyoga in South Africa kocha since the 80s ne gin gi 2 reactors to gigo operate for the last 45 years kaonge accident mora motimore. Koro nyiso ni accident ko timore mana kamo keteno. Kamo keteno. Onge gimora ni yani kor lwasi bedo gi muya moro moko. Movies omiyo nuclear chalo as if ka accident otimore mano nuclear bomb. It's not true. It's not true. Nyiswa chenro bende nyalo donje okang' makama nyako tenre kod nam lolo Lake Victoria. Bende ntiere role mora ma en bedo to be. Yeah. So I think misconception margin tiega goni and ni
ka nuclear reactor oket next to a large body of water ni pi this large body of water emitiyo go to drive the nuclear reaction gimiluongo ni moderation, lakini mano ok en the case. So the use of water to cool a reactor ok en unique to nuclear power plants. Iparo plant ma Lamu cha mani dwaro ger Lamu cha mar coal. The reason why ne gikete Lamu kanyo then because there was access to a large body of water. So access to a large body of water is not unique to nuclear reactors only. Yeah. Ntiere weche moko ma tenre kod radioactive waste. Ere kaka gigo makamago nyalo handle kaka Kenya to be wasechope okang' mwanyalo handle gi malong'o ma okel hinyruok ne ngima oganda. Yeah, so one of the corrections matimoga at the beginning of swali machalo kamano and there's no such thing as waste in nuclear reactors. Iluonge ni spent nuclear fuel. Example manyalo give ni molasses moa e sugar processing. It's not a waste, pod en resource nitie gik minyalo timogo mang'eny kabisa. The same thing with the nuclear reactors. Ikaw fuel uranium ni ikete reactor for 2 years or turn into something completely different, an entire array. To these different things nitie very very valuable things mang'eny kabisa. I think the most valuable isotope e piny kae ilonge ni actinium-225. So it's a up until 1994 nilonge ni nuclear waste, lakini sani en very useful for for cancer treatment. Yeah. So there's no such thing as nuclear waste. Nitie only spent nuclear fuel. Because ite mama na manejwa. No, okamanage. It's the truth. Jinyalo Google sani actinium-225 gi spent nuclear fuel and they'll be able to see. Koro jo siaya ko poni chenro makama dhi e gwenge gibede kod yie kendo giyie ne mondo oti e gwenge. Anadwaro neno ji barabara nuclear biro very very nice. Ok mar tamruok mar yie go. Yeah. To be paro ni wantiere kod rawere ma bende nyayudo gik matimo kanyo king'iyo kit somo wasome pacho kae. Be wasegike okang' ma wantie gi rawere mantie kod tiegruok kata jolony motiegore yore ga bende nyalo yudo kony kotenre kod yore mag yudo tich kuonde machal kod ma. Nyaka chak kamoro aneno ni serikal odhi gi iluongo ga ni the three triad. Itemo serikal, itemo industry gi academia. Aneno juice ni kanyo, professors ose line up dwaro teach gini. Aneno government ose wacho ni dwaro gini Siaya kota. Koro gimodong kende en industry. To industry kaema teach ntie donge. Yeah, exactly. Iparo ni ntiere jowete umoko kaka in mtutie kod lony. Be un ji moromo manyalo yudo kuonde ma ginyalo mako chenro machal kod mae to be ginyalo tiyo makare king'iyo kit lony mantiere pacho kae. Yeah, kidhi nupea kata ntie teams, entire teams ma osechako tiyo e gini and they just have to expand. Ing'iyo nuclear reactor achiel inyalo yudo specialized team matiyo e reactor kende. Ok gere like sama is in operation inyalo yudo around 10,000 people. To jogien joma very high educated, salaries ntie malo to opportunities ng'eny. So fear of nuclear and gima very western kipenja. According to me, it's a very western thing. One gi kaka economy wachalo sani, we can only embrace opportunities. We're not supposed to be afraid of them. Yes. Yudo lony makama e piny mar Japan. Korea. So Korea, sorry. Korea. Awinjo kiwacho ni ma luoro mantie gi nuclear oya piny wasungu kata western. Piny Korea kae ung'iye nade kae to bende kiduoko penjo no duoka kotenre kod kit somo mano yudo kodo king'iyo kod kit somo kae kochacha kana winjo twak moko kiwacho chal ni nyathi kaya piny to seng'e ni nuclear ni gima odwa somo kendo make kendo dhi kode mbele kae yang ni tim siari nyaka form 4 kilwar to kokiponi adwa bedo daktari so anito bedo nade ka. Yeah. Like philosophy mar technology mora is very localized. So kidhi Korea ka wuoyo wach nuclear and opportunities maging'iyo. Nikech around 1964, around time mane Kenya yudo independence, ne wan gi more development moloyo Korea. Korea, the only thing mane gigo and the people. That's the only resource they had. So in order to unlock potential margin nigo, nyaka imigi power. Nikech ka ingi power inyalo timo gimoro, you can do manufacturing. So the correlation between development mar Korea is with nothing other than nuclear power. Ki the universities mani dala kocha
Korea iyudo gi tich nuclear power kocha kidhi sani as we speak the newest reactor Earth sani it's Korean designed UAE kocha kama onego bedni potential is only for solar donge lakini negi wacho ni no we want to make a nuclear plant. There's a very direct correlation between Korea's development and their expertise in nuclear power. Koro mano e hope na Kenya kai in the next 30 years ka the plant is kanyo osebedo in operation for 20 years we can have the same conversation. There's a direct line between Kenya's development and this nuclear power plant in Siaya. Maiso ne kisoma pacho kabendo jubeni loko mondo wang'ene ne okete ni NCBC lakini ntiere kaka pod wadhi ma oganda pod oko yiego nyingwe pod iloko ne bang' kinde moko. Yeah, like ntie development manyaka wa team in order for nuclear ni obed of benefit to us nikech it's a lot of power. Gimi ilungo ni with a lot of power comes great responsibility. Koro responsibility no nyaka wachak cultivate mwalo kocha nursery school okwachak gi CBC gigine all the way from nursery school all the way to universities nyaka professors. To be parone one ready for that. Nyaka chak kamoro we have to start somewhere. Pokwachako. Wasechako like the political statement mawacho ni we want a nuclear plant e Siaya Kai. That is the very first step. Ilunge ni ntie gimi ilungo ni IAEA milestone approach ma the very first step en wacho ni we wadwaro nuclear. Koro after wacho ni wadwaro nuclear koro en next step kamano. So next step wakao nyithindo chak puonjore wechegi. Wategi all over the place. Watemo go Korea to sama waterogi Korea kamano just kanyo koso kwanza Kenya Kai mantie kwanza kai be wa develop curriculum ema in 10 years instead of kaoji to terogi Korea koso Japan koso US koso UAE wanyalo train gi piny kai Kenya Kai. Nyiswa koten record teko migole nuclear dipo ni beche bet bere molo mwasebedo kwetiyo godo mapile mar solar kata geothermal. To gini economics ne is a bit different pesa manyaki goal upfront ilongo ni capex ngeny kabisa like for economy machalo kaka marwa kae watu gimoro ka 500 billion for 100 gigawatts not 100 gigawatts 1 gigawatt ki compare mano gi a similar solar chalo as if this is too expensive lakini economics ne it's a bit different nikech 500 billion mi golo iloso go nuclear ni fuel practically free more or less to end fuel ma kiseketo reactor for 2 years okiri fuel you just run it on throughout the time. Solar during the day ber otieno onge solar nyaka wamany storage donc geothermal ber kabisa lakini shida en very fixed nyaka idhi kama entie okinyal the Siaya kocha ichak we start digging wells bed manual carry. Yeah, exactly. Koro nuclear gives us a lot of flexibility mangeny to en technology ma it changes the society. You know gima aeroga wacho ni idhi internet ingi Korea before nuclear technology kaso sani ingie you compare the two the benefits oken monetary kende ntie nyaka yao brains mar people see opportunities gik machalo kamano. Kalure gik mosebedo katimore pinje mamoko ere lesson kata puonj madiher ni oganda jo Kenya bed godo kapok oket wach mar nuclear kata masinde mag nuclear poko chopo Siaya ere ng'eyo monjo bed ni gibedo go lesson monjo bed ni gipuonjre koya pinje mabendo sebedo gi teko mar nuclear. I think the main one has to be responsibility, social responsibility. Gini nigi very fine margins between a disaster and just normal operation. Koronti accountability ma nyaka wabed go as a people, as Kenyans, not only Kenyans, as East Africans. Nikech gini, very simple. Weami example mar gimano timore Fukushima. Koro mistake mano timore Fukushima no ken ngato o timo sabotage koso odhi okao gine moro oketo kama okonego pi. What happened any engineering team decided instead of putting diesel generators kama ntie malo gikete piny. Like literally that simple. So samane earthquake otimore to ntie tsunami mabiro, tsunami flooded generators. That simple decision of taking a generator instead of putting it up, putting it down
ended up with what happened in Fukushima. Koro nitie accountability manyaka wabed go as Kenyans. Ng'ato penjo kanyo ni ang'o manotimore kanyo. Fukushima. Fukushima koro, so Japan kanyo near the Fukushima prefecture en kama nitie earthquakes timorega every other time. Koro any nuclear plant mi build area no nyaka bed gi gimiluongo ni seawall. Koro engineers gi nober piny gitimo calculations magi giwacho ni seawall ni whose purpose en ni ka tsunami biro nyalo stop tsunami. Gitimo calculations magi, they settled on a seawall that was 10 meters high. Earthquake manotimore was once in every 100,000 years. Manyiso ni tsunami mane biro was a once. So it was 20 meters tall. It was 20 meters tall. Sama negi design safety features mar Fukushima ni negi decide ni gibiro kao generators instead of putting them up gibiro put gi mwalo kwa. Koro en gi seawall monego stop a tsunami that is 10 meters but tsunami mabiro in 20 meters. It's going to flood generators stay. So you lose power power plant kanyo. When you turn off the reactor nite gimilongo ni decay heat. Decay heat ni nyaka use generators to remove it. Lakini ka generators magi when flooded you can't remove it. No. Koro nitie meltdown motimore. So sama meltdown timore temperatures are very high. To nitie pi. Ki keto very high temperatures gi pi. Nitie hydrogen mabedo generated. Hydrogen is one of the most explosive gases possible. Koro that image mawango mar nitie mushroom cloud mane hover above Fukushima Daiichi kanyo. Mano na hydrogen. It's very different gi mushroom cloud manotimore Hiroshima gi Nagasaki. As human beings wanwangiyo kata wajano macha mushroom cloud macha mar Hiroshima gi Nagasaki. It's totally different. Mano na hydrogen explosion to Hiroshima. Onge. That's the funny thing. So the accident manotimore Fukushima kanyo, from the flooding to the hydrogen explosion to the meltdown, onge kata ngata chiel manoto. Lakini panic maji orero gine biro tsunami biro to nitie joma nitie hospitali nyiso gini Fukushima kacha nitie explosion madhi timore hydrogen in the process mar move ji to ingeo Fukushima kanyo ji 90 years old 80 years old ji mantie senior homes itemo move around mano stress. So 20,000 people north of from the tsunami, about 1,200 north of from the stress mar being moved around, but from the actual events Fukushima kanyo exactly zero. Yeah. Sani penjo mathoth ahinya to jodak ma kaunti ma Siaya. Ang'o mowinjo bed ni timo kapok okaw chenro makama odhi ochake kaunti no? Ere kaka owinjo bed ni loso pachgi mondo mi girwak chenro makama e kaunti? Nitie lesson ma very important man I hope joma ni at the head of Guinea or learn from Kilifi. Kilifi kibet pingi jo Kilifi go gite giwacho ni they've not been included. Ilongo ni stakeholder engagement. Very, very important Guinea kacho egwen kanyo. To stakeholder engagement doesn't mean ka representatives iterogi hotel ka akia kanye gudwaro watch nuclear. It's not an elite thing. Okay, lecture mioji. And literally the egwen kanyo kama joduongo obed piny giwuoyo, all these things out in the open. Inyiso gini biro magi benefits mubiro yudo, magi risks mabiro gigini uwinjo nade. Do you still want it kamano? Stakeholder engagement is the key. Pono ni stakeholders gi otamore agar bedo nade? Stakeholders kok tamore okonyal force gi dongo. Wabiro manyo other places nikech ingeo one gi multiple locations Kenya kae mo gise put ni this is a potential site, this is a potential site. So just because wawacho ni Kilifi okonyal timo project ni Sani, mano doesn't mean that it's never gonna happen there. Wabiro stakeholder engagement oken gima rumo after the plant has been put up or after the decision has been made. Mano gima jibiro uoyo. Ineno kaka Fukushima nyakasani jiuoyo pod wach Fukushima kanyo. It's the same with Siaya, it's the same with Kilifi, it's the same with Kwale bentie kama obedo earmarked ni nuclear plant nyalo ket kanyo. Yeah. So it's an ongoing thing, it's a conversation ma wabiro have for the rest of our lives. Kopogore kod teko ma bendi nyal ti godo kunde opogore ere kendo ber ma nuclear teko nuclear nitiere godo. Nitie technical term moro ka ilongo ni capacity factor.
capacity factor temo measure kan gi nuclear reactor rating mare en 1 gigawatt. Capacity factor temo measure how often am I producing this 1 gigawatt. So for nuclear plants, gini usually en kamoro 92%. So 92% of the time, this 1 gigawatt nuclear reactor is producing 1 gigawatt. Gimachalo kaka solar, automatically, during the day, aero, he produce, if it's 1 gigawatt, it's 1 gigawatt. Lakini uyotieno, there's none. Donge. Capacity factor mare en gimoro 50%. So, okinyal bedo gi civilization, ka half of the time, ionge electricity. Hospital, gi ICUs, gi incubators, they need power all the time. Koro capacity factor kanyo, ema nuclear, okinyal compare gi mora mora, other than labda geothermal. Yeah. Koro capacity factor, kaso the fact ni kigero nuclear plant for the first 15 years, donge, kani kao loan, ntie interest mi chulo. So once you finished paying the interest, you're producing electricity for free. Literally, for free. To nuclear plants and Gima Kawa, if we build one today, we're talking about 100 years of operations. Just try to imagine technology from 100 years ago being relevant today. That's how good nuclear is. Kori wacho ni josia kikbed malur. Watulie. Be very happy, man. Opportunity, ma the likes of Jomoda Turkana Kote. One gilek Turkana Malokota. If they were given that opportunity, they would be cheering for it. I hope Gin cheerful. Nuclear Bureau. To be paroni ntiere inyalo kete bede counties machielo. Kose tere Siaya to koro. Inyal kete Siaya, inyal kete Homabay, inyal kete Kisumu. Homabay, kete Homabay, that's very good for me. Mwawacho ni ka didala just branch kanyo to adonjo gine, a nuclear plant. So, climate change mabiro ni in English language, ilongeni ibiro bet a very energy intensive process. Dongi. Nyakawayud yo mawabiro mitigate climate change. To mitigation ni, gimachalo kaka heat wave biro. The defense against a heat wave and aircon. Aircon nyakabet powered. So it's literally a life and death situation. Kawa wacho ni we want to depend on sources of electricity, ma depend weather events, gimachalo kaka hydro, gimachalo kaka solar. Then we are setting ourselves up to fail. Samaintie gigi machalo kaka nuclear, something that is reliable. We can be having a heat wave, you can be having a snowstorm. To podentie, that's a positive. Nitiere mbaka moro manigo kotendre ni hinyal kao masinde mokikete AP embeta. Beta nini wacho nango minyal kete? Watch generators gi wind. Lakini ni neno jagero wacho ni okodwaro watch wind mbita kocha nikech oseneno gima wind no timo ne flamingos yo Turkana kocha. Koro wind ni en technology ma applications gen very specific. Oken application mi keta kamora mora. Mbita kocha jagero monyisa ni ntie very many birds. Koro gima timore ne flamingos Turkana kocha okwadwar timre mbita koni. Mbita kadwaro wenyalo keto nuclear plant gi kanyo. They don't need wind. You can give them a nuclear plant. Koro penjo nito ere kaka no chope county ma Siaya. Kia Kilifi gi Siaya ok chiegni. Ang'o ming'iyo kapok oyier kuminya kete plant mar nuclear? So the difference, the biggest difference between Siaya gi Kilifi and ni plant mabiro Siaya biro be with a lot of infrastructure that would not have been needed in Kilifi. Donge Kilifi ni coast kanyo. Kawa golo reactor marwa yo South Korea kocha. It means that we just get it there to the coast to build the kanyo along the coast. Lakini koro kawa tere Siaya kocha, it means ni infrastructure ni nyaka losi. Donge nyaka get nyaka los kaya SGR. Kawa wacho ni wa use SGR kawa reactor ni from the coast to nyaka Siaya. Nyaka extend SGR nyaka Siaya. Kaya we want to use the roads, we have to expand the roads. So that's the difference. All these other things are just details. So, koro kochwane lwasi nyaka bed machal nade kamidwa kete nuclear. Ntie joma wacho ni nyaka ubed very close to a large body of water, but ntie designs minyalo tiyogo means that you don't have to put it next to a lake. Inyalo kete a river. A nuclear plant milongo ni 3 Mile Island no, it's not next to a lake and next to a river. Ntie designs, nuclear plant oken rigid, oken complex kaka jitemo imagine ni enkai to we have to adapt kama
we have to put it up to put the reactor kanyo. We can sort of customize the nuclear reactor to fit a specific site. Does that make sense? Yeah. Seche moket teko mar nuclear ni. Bende nitie lokruok monyalo kelo e kit teko mar Kenya no samoro stima olal. Samoro yudo ka ndalo moko lal nyaka osiptende. Bedo nade kae. So onyake lokruok e weche motenore kod teko mar stima. So blackouts, it's not an indicator of absence of electricity. Nyalo bed ni en mismatch between demand gi supply. Issue ma duong kabisa gi societies mo wacho ni gidwaro tiyo gi renewables, which is solar and wind, and ni most of the time sama demand ngeny, supply tin. To sama supply tin, demand ngeny. Ineno. Koro gima chalo kaka nuclear, you can optimize it. Ilongo ni optimization. Sama demand ngeny, inyalo optimize. Supply bed ngeny, sama demand tin, be i-optimize. Mano e issue kabisa. Kata South Africa kocha gi load shedding, and this issue. Society mora mo wacho ni renewable cater for a large percentage of the supply. Mano risk maduong kabisa, this blackouts. So, kaka wachocha, nuclear ntie capacity factor mar 92, which means that onyalo cater for gimilongo ni base load. Base load and demand ma ok change. It's always going to be the same. Ka Kenya kai, I think base load and gimoro 1 gigawatt. So sama ingi supply ma does not conform to that 1 gigawatt. Samoro and gi 2 gigawatt to demand and 1 gigawatt. Ibiro yudo that turbulence gi supply, and there's going to be a blackout. Koro mano e issue. Matching supply and demand. Mano e challenge ma nuclear, gimachalo kaka nuclear koso geothermal nyalo solve. Koro kopo ni teko mar nuclear nitiere, wach no sekete county ma Siaya ka. Niso ni jo Siaya kubiro gi blackout. Onge blackout. Kidhi, I said that how many countries koro? I think 6 countries. To blackout and gima, you can't even imagine niyo timore. Nikech the amount of pok na neno. Korea kocha pok na neno blackout kata one day. France pok na neno blackout at all. Sweden be. Belgium kama natiyo nuclear reactor kata pok na neno. Nikech the economic damage ma blackout just for 1 hour. Ka intie gi one of your friends koso family ma nie ICU to blackout otimore. That's loss. Alongi gani ntie jo mohero renewable wacho gani levelized cost of electricity for nuclear is too high. Apenjo giga to levelized cost of blackout. How can you put a figure on someone you had a loved one AICU kanyo to he's been lost because of a blackout because you said that you wanted solar? It's a bit weird. Kopono kete Siaya. Onyalo chiwo teke Kenya mangima kusomana counties mantie but Siaya kanyo. Obiro stabilize Kenya mzima. Like sani ntie regional pools ma waloso ma electricity wangio electricity and commodity ntie electricity ma golo nyaka Guinea kocha, Ethiopia kocha, ntie electricity ma golo Uganda, ntie electricity ma golo Tanzania. To shida any societies gite other than Ethiopia, most of our supply and renewable to and very the word in English intermittent. Koro gima nuclear kelo and stability. Base load kai kama we can't afford to lose and we can't afford to have demand that is different from supply. Nuclear about 1 gigawatt kilo stability no. Koro renewables gi intermittent moko gi nyalo play around. Yeah. Kopono chak chenro makama hiparo ntie piny Kenya ntie kod nyalo mar lose ki en koso pod wadhi dwaro kony moya e pinje miaye kaka piny mar Korea. Iponi ntiere tudruok mwadhi bedo kod gi mondo ginene gi konyo piny Kenya keto chenro makama yo makare koso piny Kenya waromo mar keto chenro makama kendo ochak tiyo. Podi. Korea kocha for them negikao technology margi from quite a number of countries. Gigolo one from Canada, gigolo moro the US. No kao, I think it was 20 years before neginyalo loso margi. It's the same with us. Ilungo ni localization, localization of industry and part of the process. The nuclear, it's very unique to nuclear. King you other industries, some iloso coal plant, onge requirement mora mar localization, koso technology transfer. To technology transfer ni oken only for power production. Inyo nuclear ntie gi applications mangeny sana. One of the applications in power production, application moro and for medicine. Dongi kama samidwaro ni cancer and cancer kamoro nyakiti gi radiation target.
nitie be agricultural applications project ma atemo timo gi jo Korea moko yo konza kocha iluongo ni post harvest loss mitigation mitiyo gi radiation to preserve food mano gima nyalo timore to Kenya kae donge every other day we are always crying about drought and famine. So that's one of the positives mabiro. That's one of the technology mabiro transfer as our nuclear plant grows. Koro ma Kenya kan dhi gol jolony gi oko e piny mane koso pok iwinjo kaka odhi pake. Pok decide lakini ka ng'ama osebedo e industry ni for a while I can do an educated guess and educated prediction. Ma ok anyal nyisi. Anyalo nyisi off air. Okay. Ntiere rawere mapod tindo pachgi moro parore ni to koro kodwa bedo kaka in jalony weche mag nuclear igoyo mbaka ni samoro mbaka ne owinjo komule owinjo kogombo ni en bende obede gi lony kit lony ma intiere godo no ere kit tiegruok ma uthoro bedo godo kaka jolony weche mag nuclear ntiere kuonde tiegruok mage be gine pacho kaka gionge pacho ka mage mantie pinje maoko ntiere Nuclear Society of Kenya mani very active Kenya kae gimotimo en ni quite a number of them dhie skunde mani onego watemwa dhie gweng kocha now that reactor ni itero Siaya lakini ntie Nuclear Society of Kenya ma open to anyone. It's not a must ni very isomo physics koso isomo nuclear engineering. It's very open to anyone. Kata ngamo somo science donge ingeo nuclear duong. Nuclear is not only about nuclear engineers. Ntie jo communication. You don't have to be an engineer. Ntie jo mautimo communication kwanza sani giwach stakeholder engagement onego wagbed gi jo communication mang'eny kabisa. Ntie jo mailongo ni nuclear ambassadors ma teach gien more or less presenting this thing in a way ma ano kanyal bedo nuclear ambassador nikech an ja physics gi math but ntie jo ma ilongo ni ambassadors ntie jo communication ntie jo stakeholder engagement donge. So it's an entire industry ma oken limited only to jo science gi jo math gi jo physics. Kidhi nupea kacha ibiro yudo the entire array. Ntie lawyers kanyo, nuclear lawyers, ntie jo communication, ntie jo finance. It's open ended. Ne warem nikech sa no warem yudo historia mari to lakini ana seng'e matin nonyuoli Kibera bentie chenro mora ma in godo mar dhi kendo go mbaka ni somo Olympic primary bin gi chenro mora mar dhi go kod gi mbaka mondo mi bende inspire gi kati migi mijingo mar bedo gi misebedo kawuono mondo mi gin bende gi chok chir mar luwo yo miseluwo. Ntie Olympic kanyo be Maseno School onego adhi los nuclear club. Niso Maseno. Maseno School. Olympic kanyo that's a very good mano criticism maber kabisa nikech asebe like I think en igni apar poka wuotho kono. Onego adhi amos gi kono to onego wachak nuclear club kanyo nikech technology ni oken mar engineers ki physicists ki professors ki all these other people. Technology en mar everyone. Orewo jite. To the earlier maji nyalo chako ng'ie as something beneficial the better. Sani as Nuclear Society of Kenya already ntie initiatives mosechaki kidhi Nova Pioneer ibiro yudo nuclear club kanyo kidhi Staregi ni kidhi kanyo kendo changes ni changes Lenana School ibiro yudo maugin skunde mani Nairobi kae malo manigi nigin malo to gin Nairobi kae. I think challenge Nuclear Society of Kenya en sani yudoyo ma wanyalo kao this message watere gweng ma ka nyithindo obed piny tugo ilongo ni banta iwuoyo nuclear iwacho ni mae fission idoro neno fission ogoyo banta ng'ato fission to chako donje pachi ka pod gitindo. Exactly. Inang'o mano keto pachi michopo mana yo nuclear ere paro mane yo ketin to ere gima nomiyo ing'ewe China gi anayudora Korea kanyo ntie course moro ni ilongo ni capstone mano nonyiswa ni wayud yo ma wanyalo power go incubator keyword ma nigi few sick people kanyo. Koro the challenge on the exam nen iyud yo minyalo power that word. Atemo gik moko te, atemo keto solar panels e wigine failed jineto at night. Atemo wind is too expensive. Atemo coal contributes to global warming. I decided to look at nuclear to aneno ni nuclear is cheap like literally and cheap and safe and practically renewable. To kamano mawacho ni I want to be a nuclear engineer.
Sani ka watieko wadong' gi dakika adek kende antie gi penjo ariang' na miwach mogik to kapok watieko bende nitie tudruok moro amora ma jogi madwa keto chenro ma kama mar nuclear be nitiere yore ma gitiyo godo gi local universities kata kuonde tiegruok ma pacho kae to maga gi mage ma gisechako tiyo godo mondo mi wayud ler. So sani ng'iyo University of Nairobi ka nitie masters program in nuclear iluonge ni Institute of Nuclear Science. Ji mang'eny sana matiyo nopea kanyo pass through that Institute of Nuclear Science. Lakini kama aneno ni government odhi okao owacho ni kae ema wadwaro train our nuclear engineers and university mani konzani iluonge ni Kenya KAIST. So KAIST ni ema kama natimo undergraduate mara in nuclear engineering. Kia form 4. Kana Form 4 na University of Nairobi for a bit kasto adhi Korea. Korea kacha ema yatimo bachelors in nuclear engineering. To university mani konza kae iluongo ni Kenya KAIST ema very soon gibiro yao masters program in nuclear engineering. To sani gikawo nyithindo motiko form 4. Podi. Sani program man gingo and graduate. Koro it's a masters program. Koro sani ne ng'amo tiko form 4 ma koro pache nie weche nuclear. Ben tiere kumonyalo donje mondo chak puonjore weche ge pacho kae. Nyaka okaw option mar timo engineering mora mora. Onyalo timo mechanical, onyalo timo civil, onyalo timo electrical, onyalo timo geospatial koso mora mora. Kasto at masters level ema ginyalo specialize obed en ng'am ja nuclear. Kasto kodoro timo PhD be aneno university no nitie gi PhD. Lakini it will take a while before we have a bachelor's. So there's a lot you can do. Even without the bachelor's. Engineering, chomre go tir bange kanyo koro nyalo donje weche mag nuclear. To engineering in Kenya kae. South Eastern University of Kenya kamadi teach. Aneno gin electrical engineering. Kanyo mi puonje sani? Abiro puonjo kanyo matin. Aneno gin civil engineering, gin mechanical engineering. So nuclear is very open-handed. Jomadwaro timo law. Osewacho ni nuclear is not only for engineers. Jomadwaro timo law nyalo timo nuclear law, jomadwaro timo communication be mano nyalo bet at the back of your mind atimo communication lakini kase graduate adwaro bet a nuclear communicator. So future is very bright for nuclear. Aero yie ma in godo no ni future bright. Watch mogik 30 seconds. Last word. Yeah. Jo gweng. Let's love nuclear. Nuclear biro it's inevitable at the end of the day. Yes, nyikwara moga Juang. Nyikwara mogi Juang. Ajuang koso Juang. Ajuang. Nyikwara mogi Juang. Nuclear biro, nuclear is a blessing. I hope in 10-20 years Obiro ngiyo interview ni to Obiro wacho ni Agar was right. It was good that we listened to him. Nuclear is here forever. Ero kamano. Aero yie ma en ge gimitingo. Nyakwara moga Juang wanana kanyo twak ma wabedo go kanyo gi Omondi Agar en jalonye weche go mag nuclear. Winjo gi iti ni en wach moriwo ji te omiyo bedo ni chendo makamachire county ma Siaya wacho ni onge rachne kendo winjo joro wakeno kanga bende kuro biro yao pacho ganda kendo bende yao yuto mar oganda nyako kale yorego mag loso teko mag stima. Mana ntoko mara manyipinga kapile orom kendo sadek ke chenro maro imore. Tima sane nyinga Lydia Okeo.